Ng'ama tine thego jodongo. E, thek to koro ochopo kama nyaka koro wathegre. To joma bo thegowa nikech i piny Luo kiweyo jodong Luo wantiere kod jodongo mag motelo ne kanise. Wan gi jodongo motelo ne kanise madongo ok ochuno nyaka gibed mana modak Nyanza ka. Wan gi jogo motelo ne kanise kata madongo Nairobi kucha, jogo ma ji oluoro. Ma kiwacho ni wakaw jaduong' kanisa, Archbishop Okoth en retired Archbishop. To gin jodongo mag Luo, onego bed ni gibet piny to giluongo ogendini gi duto kama barruok osebetie ni. To giketo gi piny to giwacho ni ang'o momiyo wadhawo? Wan oganda achiel. Nyaka wane gigo, nikech seche mudhawo to jasigu kobiro to gou e yo mayot. Seche mudhawo to unyap, nikech riwruok e teko. To sani ok wariwore, nikech kata obed mana ni nitiere joma tin kuomwa moke, to nyaka warang yo mwanyalo riwogo jogo duto. To sani ochopo kama nyaka jotend kanisa mwan go gibed ni ginyalo luongo ogendini ariyo jok maluongre ni ker go. Ker team mar Azimio, ker team mar UDA, oketgi piny mondo giwinjre wabed kod duol achiel moriwo joluo duto, wabed gi chir mondo waked kod adui mwanyalo bet ni donjo monjre kodwa. Erokamano.